Erokamano Senator. Kapod wantiere mana e kaunti ya Migori, kane go ombulu higni 2 mokadho, ang'e ni ja ODM aneno kinyiero kanyo. Ne goyo ombulu to mana gavana matiyo sani. Kamano. Nwaneno ka nodwa kidhuru matin, nuwuoyo motegno. Tiya ka nujiwo duondu. Be weche beyo Migori County anyate kinde gi gavana osebedo nade. Awayo dhi ojogore gi lak kanye to koso pod ntiere yore mwanyalo loso go weche mochak duogo ulos weche mosekethore obedo nade di. Akere kindo jariyo ng'ama wayo to ng'ama lak en ng'a. Gidmagi nyiso. Lakini gima timore en ni ing'eni kaka tend ODM en chama no endo mwaluongo ni Social Democrats. Tiende ni ODM nigi standards maging'eny kabisa ne sirikal mamalo gi mamwalo mag kor gwenge e weche mag development to gi social justice. Omiyo wan kaka jotelo mag ODM nyaka watem jukumu marwa mondo waketi jotendwa mag county government tesre mondo mi otine jopiny manyaka make sure ni county mag government dieki miyo dongruok biro ne jopiny. Kane jakom ogore ne devolution, jakom Raila Amolo Odinga nogore ne devolution mondo mi devolution kobiro e kor gwengewa to oyud dongruok mokodho sare malo e sirikal mamalo. Koro it is in order mondo mi senator mora mora kata MP mora mora o make sure ni pesa mabiro e kor gwengewa otiyo ne jopiny. Koro kamano otimore ni penjo wach pesa matiyo kanyo onge gwandruok kata achiel, en mana gima kare. To bende sama ji tiyo kamano endo kaka sirikal mawanga sirikal mar ODM ok idwa bedo ng'at moro ma jakihie ma in ng'at moro madondore gi ji kar kedo mondo mi kora tibo ke dongruok. Mana momiyo ka igari ok ing'iyo Migori County kata map marwa e igari yo gieki my treatment to governor mara kaka sebedo ka wuotho gi governor mara gi jo county magwa en ni kan tiere ng'ikruok kumoro kada ka winyo ni MCS nigi problems no gogi kia nang'o motimore kada kan tiere ng'ikruok moro mar budget ta atiyo gi channels ma katiba omiyowa ok ago siasa mar kor pap kata kor luasi ni idwa dhi liel idwa dhi function moro mondo idhi kele koko mondo e kone ritiyo an nawacho ni mano kaka timo siasa kaka watimo siasa en ni kan tiere problem moro to waluongo governor e senate kata wa raise gino e senate kata wach mag pending bills gin gik ma luongo e senate ma keto wach gi tesre e senate ema ko waluongo e channel no endo nikech sirikandwa mar ODM no nyaka make sure ni ok wakel koko kindwa jopiny sama jopiny jotelo gore jopiny ma inyore both physically to gi ka gigore e weche mag development ka ugoru development ok bi e kor gwenge ka ugoru bende iyudo ka ji ogore mohinyore kata e function kama to sirikal mar governor boting'o governor to kete mtoke joge edio kech bende tin kama boting'e kete mtoke to jopiny donga nyoka gore koro wase avoid mano kabisa. To gima notimore mani pinja ne en ng'ikruok manowuok kapani kuom governor kuom I wish ne entie ka endi wanyalo go mbaka live one on one nikech okadani gimoni ni attack governor kende TV. Gima notimore en ni ana onge allocation Lydia ng'ama nigi allocation en governor pesa nan maomo pesa machulo county te an maomo pesa machulo jotije mag county MCAs wan maomo malo kaka senators to lakini okomiwa allocation gi sirikal manyatimo development. Samoro inyabedo kata gi chuny malet ni miyo moro biro ni miya nyathi moro basari tionge pesa no kaka senda minya miye basari. Koro kaka nyalo konyo Migori kopogore gi gima ne giora tim en dhi makruok gosiepe moko matin mondo mi koloso rambe moro mar silk tanyalo biro mondo akete osiepe mondo kete pesa koloso rambe mar boda tanyalo kete pesa mar boda. Koro gima notimore en ni naluongo wenda moko mondo bi ogone jo boda ma Migori arambe ke njada mondo oyawne gi sako monyalo miyo gi negotiate prices kata mag apiko kata mag ola moko gibedgo to akia gimono donjo chuny governor asetemo penjora ndala 3 mokalo gi kata ka una penjora kinyi radio ni ang'o momiyo dang mine aluongo wenda ti wacho ni nokanyisi therefore inyiso gi ni kik gibi e function in gi neno magadieri no wacho ni kik gibi. Of course dong magi welo mana luongo mo communicate koda ema ni koro kindwa kaka welo ok anyisi text messages mago kaka communicate but en adieri ni welo go wacho ni governor odagi ni kik gibi nikech nok involve nikech nok anyise to adieri mantie moko ngono nanyiso governor namba 1 namba 2 andiko ne barua an gi evidence ni nagero barua no endo nikech an gi barua no aoro ne barua no tingo nying weloge barua tingo nying aoro ne barua to gi posters mag wenda mabiro to gi chenro no kaka dhi bedo
koro an gi evidence na oro ne mago moyudo both on WhatsApp to gi physical maoro ni Naduoki. koro ko instead maduoka ema koro gocho ne jogo no kech ok owinjo wachara medo kuom jogo owinjo wachara medo kuoma na winjo gavana wacho ni wachara medo winjo chieng' no gokinyi to kata mwantiere Omabi oyudo kose wuoyo go rengo e wach arambe no iwinjo ma kata ma chieng' mo wacho ni chieng' mo kech an gi evidence my communication na ko churo nyaka a share bado gi the public anyalo share but noko winjo wach arambe no endo chieng' no endo gokinyi no winjo arambe no endo mokwongo winje 3 months ka wuogo kech wach na wuogo rengo 3 months before kane wadhi e wach mar youth event mar Siaya dwe mar 8 ema nyise governor wacho ni orengo na wuogo na dhi limo rengo to wacho no do mondo ogona na youth arambe ka confirm tabo nyisi to orengo confirm e dweni iwinjo ta inform governor mara to kase informe a week to makoro golo posters gieki be achaka informe to instead mar wuoyo koda ni en kada gi to moro kada gi shida moro te no gocho ne jogo ko direct to kwero gi Kech par